En wach marach ahinya. Kwa kanyo ni Obila koro chako timo apedha mar manyo jonjore kata jokuoge masando jopiny e bombe mopogore opogore pacho kaendi. Apedha no Obila osemako achije buora koriwo koda kamago manitudo gi nek mar rawera mayande onegi e kar dak mar Ridgeways dwe mokalo. Wycliffe oko nigi ler mar wachni. Tok jopiny golo ywak kaluwore kod njore ma okwako bombe ma opogore opogore ahinya to boma maduong' ma Nairobi. Obila koro wuok oko kendo timo apedha mager ne jonjorego. Tinende bado Obila mar DCI ne ondhiyo kendo chwalo nyim doho achije ang'wen ma itudo kod nek mar Kigan gi Dhua. Rawera ma jahigni 24 mayande somo e mbalariany ma Strathmore Buore Nairobi mane omas simu mar ong'we yamo kod laptop bang' nek mare tarik 30 dwe mokalo. Okwach kich ne oyango e mbui mare mar Twitter ni apedhano ne ochakore alwora mar River Road kama ne gindhiye achich mokwongo kama moko adek to ne oduogo maki alwora ma Githurai Buore Nairobi. Doho ma Makadara ogolo chik mondo ilorne achijego kuom kinde maromo ndalo 14 mar chiwo thuolo mar timo apedha ne jonjore mamoko ma jokanyo e kwethno. Oleo mar apedha mar Obila no bende ne oneno tok ka Obila ne ondhiyo kendo achije moko adek mag mecho e apaya maduong' ma Thika. Achijego ma oyangi kaka Vincent Ndiritu, Kelvin Maina kod Daniel Mwangi ne oriko ringo gi apiko mar namba andike KMFG 511T motelo ne neko margi. Obila ne oyudogi kod pendni ojiko kod chuma mabitho tok chungogi e kinde apedhano ka jariemb apikono be ne onge kod lesen mar riembo. Achijego ochan chwale nyim doho mar Makadara tarik 16 dweni mar donjonegi kod keth. Apedhano timore ndalo manok tok jatend migawo mar arita Kithure Kindiki golo chik ne Obila mondo ochak apedha mager ne jonjore mar rocho arita e bombe ma opogore opogore pachoka. Leo na kuendelea mbele tutaweza kufika katika hiyo maeneo ili tuweze kupambana na magaidi ambao wanaendelea kuhatarisha maisha ya watu na kuwaibia mali yao. Wycliffe Oko, Ramogi TV.